Jandiko e mbui kata bloga ma iluongo ni Ndiangui Kinyagia oterore kende od yalo buche chieng' kawuono kolure gi okil Kamaloka Kibe Mungai. En anyuola mar jagono dwaro mondo mikoro gibed gi thuolo mar loso kode kar kendgi mondo mikoro ging'e mathoth kolure kod bedo ni olal kuom thuolo mar ndalo 13 mokalo chien. Bende nochopo nyim jal buche doho ma Milimani Justice Chacha Mwita bang' lal miru kuom thuolo mar ndalo 13 ka bende min mare Ndiangui bende ne ochopo doho e kinde koro doho pod ng'iyo kang' machielo ma gibiro kawo kolure kod wachno. And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we'll be given an opportunity to come back to this court, accompanied by him, so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court.